Nyakwara mugia juang dakika en pradek gangwen tok sa apar gariyo marokinyi machiegni nonro mar gazet okinyi makawuono antiere kae ko jafwambo wadwa mano Raymond Jowi mar mondo mi walid ni gazet mana mapiyo piyo wami siso mar ng'eyo gigo manitiere gazet momori angi nyiewo tibedo piny isomo e yo makare oyawre Raymond Jowi chiew nade okinyi makawuono oyawre Joisa chiew maber mana in amba chiew makare wagone Nyasero kamano kuom miyo ngima manono kawuono doge erokamano aya nyakwara mugia juang mana kaka iseneno mane wendo mantiere godo okinyi makawuono gazet okinyi makawuono Jowi aneno ka weche mag imiyo pek beto pogore kata kamano aneno ka nitiere wach achiel maneno ka gazet mar Daily Nation okete it gazet mokwongo The Standard to koro mane thuon wacha magindiko odiochieng' makawuono mano paro mar thicho oko jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua kata kamano adwani wachak kod gazet mar Daily Nation okinyi makawuono mar mondo mi wang'iane weche mopogore opogore mag imiyo pek okinyi makawuono kochako kod gazet mar Daily Nation kwanyalo mana yudo gazet no waneno weche mopogore opogore mag imiyo pek okinyi makawuono malo kanyo waneno ka koro wang'eyo ni odiochieng' manyoro twak no bedo e kind jotenda mbalariany kata jotelo mag riwruoge mopogore opogore mochung'ne mbalariany e pacho kae kaachiel kod jatend migawo mag jotije kata kamano twak makamano nogore lwandi iwacho kae ni fresh talks to end public university workers pay strike start today matende ni odiochieng' makawuono gidwa chako twak manyien maseche moko nyalo nyago lemo kendo biro miyo jotije mag mbalariany dok e tich waketo wang'wa mar neno kako bobedo wach machielo bende nitiere jogo ma osebedo kalalo omenda mathoth kowuok e tije magimanyo nyaka sani koro iwacho ni victims of 720 million job scam suspect storm city offices to demand refunds penjo en ni kata obedo ni ne gichopo e apise makamago bende gibiro yudo pesa maggi kose oyo wach mumi pek odiochieng' makawuono wang'e ni nitiere okuma manyien mar thieth ma biro bedo ka chako tiye pacho kae iwacho ni Ruto allies to reap billions in UHC deal oket moko kuom allies mag jatend piny wach mar Rigathi Gachagua be naneno bathe kanyo kata kamano adona chak kod wach ni mano mar yudo thieth e nengo mongonyore mano universal health coverage nitiere jomo pogore opogore makora neno kanyo mosebed kitudo machiegni ahinya kod jatend piny Kenya William Ruto mokwongo wechego mag thieth ahinya to nyaka ne gol laino mar NHIF osebedo gi ng'ikni kabisa ndalo mane chenro kata lai mar thieth mar UHC ni obedo introduced e osiptende ahinya to wang'eyo ni wechego mag thieth nodwoki e tend counties mopogore opogore iyudo ka nodwokgi e tend counties ka bende wechego mag omenda gin gigo mosebedo ka chendo ae bende lony ma governors mamoko ne nigodo e wechego mag tayo wechego mag thieth iyudo ka pod ne ok ng'eyo maber ahinya to iyudo ka sama bende counties pod temo rido okanda mondo mi gichopi rang'iny mar tayo wechego mag thieth e yono makare omenda bende sechego onge maber iyudo ka sechego bende ma sirikal mamalo koro time lokruok ma ohiu ka gigolo laino mar thieth mano mar NHIF giduogo safe to sechego bende koro gikelo mar universal health care ma bende giwacho ni biro konyo e chopo ne japiny man koda dwaro penjona maduong' Joyce ni ang'o momiyo sirikal ne nigi araka e loko lai mane tiyo ae gikel ma bende poko onini otimne testing kata poko timne nonro makare mondo mi ging'ik ka tiyo tiyudo ka kaendi kawuono gi wuoyo e ng'ikni mag weche thieth gi wuoyo kuom jogo machiegni gi ker ma bende koro dhi yuto kuom laini kochako tich apani gima gitemo timo kaendi nyiso kaka osebed ka ipogo rakgi machiegni nikech iyudo kata ka deal mar Adani ma bende koro dhi nyime sani iwacho ni moko kuom jogo moyuto ahinya gin jogo machiegni gi ker ok ang'eyo ni en saa monego koro ji ochieme koso en saa monego ni ichule jogo manotiyo matek apani nyaka gie sani gimonego wang'e maduong' moloyo ni to be lai mar thieth ni odhi tiyo nikech samoro nyalo mi joma chiegni gi ker ndiyo to gin gi joma nigi lony gin joma nyalo konyo e keto gini e tim koro apani kapok wang'eyo chiegni ni gi ker wang'eyo ni to be lony ma gikelo e lai mar thieth ni bende dhi konyo e keto e tim tijni to ka ok kamano to gikel jolony nikech kata nyaka gie sani king'iyo jogi gin jok ma achiel kuom gi tayo wechego mag tudruok e kambi mar Safaricom waneno jang'ad ne ker rieko mano David Ndii kaachiel kod Aminode to apani
ng'ur nyalo bedo ni ka David Ndii samoro en jang'ad rieko, ng'ado rieko to minode bende koro ni kaendi to ng'ama chielo bende ni ka. Apani gima jogi temo timo kata gitemo wacho en ni nonego bed ni gimiye bende jolony moko mag weche thieth bende bede gini ka ging'ado rieko, nikech ok inyal bedo ni ng'ado rieko. David Ndii en ng'ama wang'eyo, en ng'ama ng'ado rieko e wechego mag siasa, to kochopo kuka wechego mag thieth gin gima kizungu wach ni gin gik ma very technical, gidwaro jalony kata experts e wechego mag thieth. De ber ka waneno jolony e wechego mag thieth kae motelo nyime ae bang'e magieki duoga bang'e. Samoro be ok ing'eyo, samoro gin magitela tela magi faces, but joma koro bende dhi benefit matindo ka koro ing'inje matindo tindo gin jothieth. Adwa ni wadhi e It Gazette mar 6 kaachiel kod mano mar 7, kata kamano adwa ni wachak kod It Gazette mar 6 ema neno ka wach makamano miye pek. It Gazette mar 6 kanyo, Raymond, nyaka sani koro neno ka mano kamiti mar wechego ma ochung' ne wechego mag thieth e od bura mamalo, nyaka sani koro ging'iso Attorney General ma pacho kae mano Dorcas Oduor mar mondo mi kik puodho omenda maderom bilion 104.8 monego bed ni iketo tenge mano mar wechego mag health digital system manyaka sani koro nego bed ni ichiwo ne kambi tudruok mano mar Safaricom. Nyaka sani koro giwacho ni chenro makamano mano mar temo kobo bedo kotiyo ni kinde mang'eny osebed kiteme to osebedo kogore Luanda. Giwacho ni noseteme e county mano mar Marsabit kaachiel kod Tharaka Nithi to osebedo kogore Luanda. Nyaka sani koro wanyalo wacho ni wenge duto ng'iyo gima Attorney General biro bedo katime pachoka, nikech wang'e ni Attorney General mano Dorcas Oduor en bende jasum rieko ne jatend piny Kenya. Obo bedo kowinjo gima jod buro nyise koso bo timo dwaro mare kaluwore kod gino ma jatend piny dwaro. Aneno ka sigana no ja od bura mano ma Endebess mano Migosi Robert Pukose openjo ni to en ang'o momiyo ten migawo mar weche thieth ni kod haraka e loko lai matiyo to gikel gima pok otem, nikech giwacho ni adier waseteme counties miwachogo, waseteme county ma Marsabit, waseteme county ma Tharaka Nithi, to gima gitemo timo kaendi onyise ni kik oyie mondo mi oketie tim omenda madirom bilion 104 madhi e wechego mag lony manyasani wechego mag thieth. Teno counties ma bende giketo kanyo kaka ranyisi, giketo Marsabit ma giwacho ni laini osebedo ka remie. Inyalo paro kinde moko bende kiwacho kata ni dhi ti gi lai e lony manyasani wechego mag yiero, nitiere counties kaka Marsabit mane wacho ni lai mag tudruok pod ok chopie maber. Kora pani jogi nochako gi iluongo ni piloting counties mane gichako time wechego mag temo tiyo ka laini dhi tiyo, ma bende kamiti no mar weche thieth. Apani mae kamiti ma tayo wechego mag nonro kaachiel kod chiwo report ma bende onego bed ni tiyo godo kokayo od bura. To kaendi ma koro jakom mar kamiti no mar weche thieth e od bura mamalo mano ja od bura ma Endebess Robert Pukose osewacho ni ogiyie kendo gikwayo koro nyaka gie sani Attorney General mondo kik ketie tim. Apani nyaka gie sani gima ber ka koro sirikal timo en winjo nonro mosetim, nikech sama od bura kata kamiti mar od bura mochung' ne committees mopogore opogore timo ga nonro mage, gi involve ga opinions mag jolony kaachiel koda jogo ma bende nigi lony e lai mopogore opogore. To apani ka giduogo ma gipedho ripod gi ayanga ma gikwa ni oyo keturu ane break matin e keto gini tim, dwarore ni wendo koro winjgi mondo mi kik wakaw omenda mang'eny wadhi waketi ae bang'e to odhi to ruombore piny to walalo omenda to gima no chan mar timo cha to koro ok otimore, nikech giwacho ni giseteme ga e okenge mopogore opogore to ok oti. Koro penjo maduong' ni en ni haraka mane ma gin godo, en chamo omenda ni koso en keto e tim mondo mi okony japiny. Adwa ni waket tenge weche makamago. Nyakwara Mugiajong nyalo somo gi matut mane It Gazette mar 6 kaachiel kod mar 7 mar gazet ni mar Daily Nation. Adwa ni wadogi It Gazette mar 2 mano mar gazet ni mar Daily Nation. Jogo mosebedo ka lalo omenda mathoth e pacho kae kiwuondogi ni bobed ka imanyo negi tije e pinje maoko. Nyaka sani odiochieng' manyoro ne waneno ka moko kuomgi ne odhi achiel kachiel nyaka e apise mano mar kambi mar Vintmark Agency manitiere mano e od timo hala mano mar Kenindia House mayudore buore Nairobi, kaka koro ne gidwaro mar mondo mi oduok negi pesa gi. To wachore kae jowi ni jo Kenya oselalo omenda, achiel kuom ja Kenya mano odadhoge Agnes Mora. Nyaka sani koro wacho no oselalo omenda madirom 120,000 molalo mar mondo mi nosingne kanyo ni bobed kimiye wak visa kodhi otie pinje maoko. To ng'eni ma ok en kes mokwongo. Ahinya ma koro tudo jago ni mong'ere kae kaka Caesar Wagisheru King'ori. Nitiere joma ng'eny ahinya mayuak to gino matimore pachoka. Wanyalo wacho ni people don't learn from example, nikech ma otimore kendo kiny ka
ichako winjo kama chielo chako wuok, ji olalo pesa, ji kendo chako ywak. En gombo ma ji nitiere godo mar wuok e pacho ka gidhi gitie pinje ma ok emomiyo gilalo pesa kosango matimore. Anyalo paro chieng' cha kane watimo sigana ni, to in mane wacho ni wawe weche mag luwo shortcuts mopogore opogore. Joyce, penjo ma penjo ga mokwongo en ni kaka sani inyalo dhi to kipenjo ng'ato to onyisi ni adiera onge pesa, kendo iyudo ka adiera onge godo. To sama deals gi wuoga tishangani to koro pesa ne wuoga kanye immediately. Nikech sama kata sani kidwaro gimoro to ka ang'iolo ir anyuola to iyudo ka ywaruok nitie pod onge. To sama deals moko ma shortcuts gi wuoga to iyudo ka pesa ni bedo raised within no minute. Osedhi osetimo ang'o ka, oseyudo ang'o ka, oseyudo 120,000 osekelo, osemiyo ng'acha ma pesa no osedhi. To kidhi to iyudo ka obok malong'o onge. Apani gima ber ka jogi timo nyaka gie sani, mana kaka iwacho ni we do not learn from experience. Ji mang'eny osewito omenda, kata maendi ma koro jogi ne lalo omenda ni, ma pok kata kama Uasin cha buru pok kata ko orumo to jiego chako lalo pesa. Apani nyaka gie sani gima jogi onego tim, samoro amora midhi koro travel agency, verify travel agency ni ji adi mosetero oko, penja ne nonro gi nyiswa ni to ji adi ma gisetero to gindikore, nikech sani be nyalo timo search ming'e jogo timo ndika gi kanye, leses margi, wuoye kata gi jok ma ni jolony, nitie jolony moko ma bende inyalo wuoyo godo aling' mondo nyisi ni nonro mag travel agency, nikech sani olokore ohala, ji oyawe mang'eny kabisa, ng'ani an gi lony e weche gi, anyalo timo ni ang'o, waluwe gigi mondo wabede kata gi jok matimo andika okinde, wabed gi andika obok moyiedhi mondo kik wachakwa fall into victim kaka ji makoro lalo omenda ma oyaegi. Sani koro ero mana kaka ipenjo ere gi monja apisego to bo duoknegi omenda gi. To kaendi Jivanjiga den mane gidhi rade, kaendi mane bende girade gi jogo sama ne gichiwo pesa. Emomiyo ber ka kidhi kata kichiwo pesa ni kama dhi apisego ma bende ing'eyo ni kae gi nikech jogi be tinde wajanja, jogi nyalo dhi kata ma kodesa pisi for that occasion only. To kichako iduogo bang'e iyudo ka pisi no noselori, nyisi ni jogo wanotiya gionge kaendi, nikech ginyalo kawo ot kata room ma single kama ma refurbish gimoro amora ma giketo nyaka kombe mibi miyud ka nyaka picha ker ni kanyo, to kiny kiduogo to iyudo ka kare ne en unfinished building. Ofuala pisi gidhi kuma chielo. Joka nobira ka chieng' no ne gimoro kia ni thiedho mana wang'. To gionge. Aya, ji onego bed ni learn from experience. Weche ma kamagi ok onego bed ni timore e piny masani ma ji nitiere kod lony mopogore opogore. To ang'e ni kinde mang'eny wacho ga ni ka en yor manyo tich, ng'ato kokwayi pesa to mano en red flag. Onego bed ni koro iywa iti, kik igol thata golo pesa oyaye kae to bang'e to koro ng'ato ywak matamra gi nono. Adwa ni wakete ngi weche ma kamago. Wadhi it gazet mar Ang'wen, mano mar gazet ni mar Daily Nation. It gazet mar Ang'wen kanyo sani koro jod bura osechako choko sei mano mar thicho mar mondo mi gibed kod dwaro mar thicho oko e apisi jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Nyaka sani koro wachore ni jod bura nyaka koro ket kata jod bura 117 ema koro nyaka support impeachment motion kapok ochwale kata kapok opedhe achiel kachiel e nyim od bura. Jod bura osebedo ka seyo jalup jatend piny Kenya, nosebedo kodhi ataro kod pen chike ma pacho kae, osebedo kod tim marach kachiel kod tiyo kod apise e yo ma ok ne kare. Bende giwacho ni kinde ma gichoko sei makamano ni gintiere kod watertight case mar mondo mi ka gipedho twak makamano e od bura to githich oko jalup jatend piny Kenya. To kaponi othiche oko bibedo kod nyalo mar bedo e apisi moramora kaka jatelo moramora kende pacho kae. Joyce, kama koro gikeni to koro we warit mondo koro ter miel e od bura. Nikech mana ka chieng' cha nanyisi ni ka in japuonjre maber mar historia, gige pa nochakore ka ber ka ahinya CSC to nogichakore higa mar 1966 ka jalup ker makinde no mano Migosi Jaramogi Oginga Odinga no kosana gi ker Jomo Kenyatta, mano resign, anyalo paro kamano. Kora pani magi gik ma koro chako duogo gi haunt ji nyaka kawuono ni. Anya pa ni gima sani nyaka koro watime ni king'iyo namba ma idwaro mondo mi motion ni ochope parliament en 117. Penjo mokwongo ni to be kokete to be gidhi yudo namba ni, ma en adier ni gidhi yudo, nikech 117 namba matin gidhi yudo. Gima koro rito neno ka ni en jomage madhigo. Kaneno ka jotelo mosewuok apia bende osewacho ni gini dhi tere od bura. Aneno jatend kweth ma National Deputy Majority Leader mano Migosi Owen Baya
osewuok mosoyanga adier ni koro motion itero. Nyocha waneno ka indi e mbui ka moko kuom jogo masiro machiegni ker ma pacho ka indi migosi William Ruto owacho ni en mana wige 2 kende. To nyaka gi nyoro bende ma pora neno kata ka wach mar wige 2 no dhi mbele, neno jatend Dismas Barasa, neno MCA Makile Leshwa, moko kuom jotelo mosebedo ka wacho moko kuom weche makeluwo tiduogo yudo ka gitimore adier e sirikal. Ahinya to ndalo ng'anyo mar Gen Z ka yudo ka nitie weche mane giwacho to kiluwo gi tiyudo ka gitimore adier. Nyaka gi sani gise mako chung' margi ni en wige 2 kendo sani wacho ni koro twagni osechwale e od bura. Gin gi neno moromo, gin gi numbers. Koro gimoro ito neno to weche mag koso bedo koda winjruok makare kind ker ma pacho ka indi are higa mar 1966 nyaka uno wane higa 2024 pod ywaruok dhi nyime. Gimoro ito neno to kogol lup ker masani to ng'ama dhi kawo kare. To kotere masawa mar piny Kenya komiye nikech sitho mane sidho godo jatend migawo mar weche arita kwe ma iye pacho ka indi migosi Kithure Kindiki ne ok en gino manono. Nitie gima gitamo ne nyalo paro kata kinde mane gidhi e yiero mane onego bed ni yiero ng'ama dhi chung' koda ja ker masani. Ne nitiere ywaruok e kind ng'ama nonego bed ni yiero e kind migosi Kithure Kindiki kaachiel koda migosi Rigathi Gachagua. Magikone to noyier Rigathi Gachagua after gima kizungu luongo ni a standstill. Ne nitiere ywaruok manobedo aming'a ma bang'e oduogo gol jofwambo ma gichak idhi e romo maput ma gichak giduogo oko bang'e koka owach ni wayiero Rigathi Gachagua. Apani gima nyaka timore gi sani en ywaruok mosebedo e kind Murang'a gi Nyeri kaachiel koda Kiambu. Nikech iyudo ka sani koro jalup ker wuok Nyeri. Gime utemo wach nikech kata king'iyo Kimani Ichung'wa ting'iyo Moses Kuria gini mago jotelo mawuok Kiambu to gin magisebedo parago manyime dhiro thicho mar migosi Rigathi Gachagua. Matieni ma indi ywaruok mar Nyeri gi Kiambu gi Murang'a oduogo nyanyore lela kendo mae gima timore. To kata kamano iwacho ni nitiere lwedo moko mopondo ma samoro dhiro gini aling' kowuok e kaunti ma Kiambu. We warit neno ni to ka be gidhi e od bura to ng'ama dhi chwale to jomage madhi sire odhi bedo goyo kura no mapia koso dhi bedo secret ballot. Nikech kochopo secret ballot mano nyiso nang'o jogo gocho to giluwo. To ka en migo apia to wadhi neno kaka moro mane wacho ni I vote no, I vote yes mondo wang'e ni to ji adi. Nikech wang'e ni nyaka gie sani to nitie jomo osekawo chung' margi ayanga ni ok gidwar jalup ker. Ato kata kamano kata wang'e ni nitiere jogo ma osekawo chung' motegno no ok gidwar jalup jatend piny Kenya. Bende nitiere jotelo mopogore opogore ma nyaka sani koro nitiere korka jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Kendo gin korka korgi gisebedo ka gilieko ni kata bedo ni twak ma kamano inyalo tere nyime od bura to jod bura ok gibi yudo numbers madwarore mar mondo mi othich oko e apisi jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Nitiere moko kuom jod bura maneno ka gazedni mar Daily Nation oketo kanyo ni lawmakers in Gachagua's camp. Gin jotelo mopogore opogore kanyo kochakore kod Benjamin Gathiru mano jod bura ma Embakasi Central, James Gakuya Embakasi North, Mary wa Maua mano mar Maragua, wantiere kod Gathoni wa Mushomba mar Githungiri, wantiere kod Amos Mwago mano Starehe, Shadrack Mwiti mar South Imenti, Susan Ngugi mar Tharaka-Nithi, Joseph Munyoro Kigumo kaachiel kod Edward Muriu mano mar Gatanga kaachiel kod jod bura mamoko mabende ogwel makoro gin korka korgi gisebedo ka ginyiso sir ne jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Penjo en ni waborito neno mar mondo mi wane kaka girakore. Tadira kaluwore kod okinde pacho kae twak mar thicho oko jalup jatend piny Kenya onego bed ni wuok e od bura kata censure motion mancho chwal kod mano senator e county matana mano ma Tana River wach ni mano ok nyal hold water. Ing'eyo Joyce gimoro amora madhi e od bura nyaka wang'e ni od bura nigi structure ne gitende. Nitiere whip, nitiere majority leader, nitiere deputy majority leader. Tiyudo ka gimoro amora madhi e od bura jo od bura kungo bedo ga whipped. Ae ka gisebedo whip mosenyisgi ni ma yo mwaluwo. Ae ka koro namba gi orem kokiyudo ka nitiere gimo miduogo timo miluongo ni lobbying ilombo jomoko. To nyaka gie sani iyudo ka kweth maduong' buch ODM moloyo jo od bura 80 gi wiye. Ing'eni gin ok gidhi bedo whipped, gin gidhi bedo lobbied. Iyudo ka gin ka gibedo lobbied to gikawo instructions elsewhere. Iyudo ka samoro gidhi giling' aling'a. To iyudo ka ng'at achiel kuomgi nikech kata king'iyo list mar lawmakers makoro oboke ni menyo ni
ng'ia nene to achiel kuom jogi ere ng'ama influential ma can even whip them outside the instruction. Mudhoni wa Mushomba ni en Gadhoni wa Mushomba en jaod bura mosebedo vocal, but obedo vocal to onge that authority and influence to whip others. Kora pani gini kotere od bura to gima wakwong wang'i ni ka gibedo whipped munyis gini ma yo mwalowo ji adi ma they fall, then koro kwa dhi e lobbying joma gi madhi bedo lobbied, wan gi duond buch ODM, wan gi Wiper, wan gi NARC, wan gi DAPK, mang'eny gi to sani osedonje gima iluongo ni broad based. Kidwaro numbers gi whipping gi lobbying, definitely gini nyalo sail through. Adwa ni wawetenge weche makamago warito neno gigo mabobedo katimore e od bura achiel kachiel e kinde makoro jo od bura biro tieko chenro mar choko sei kendo gibiro bedo ka gipedho twak makamano e nyim od bura mano twak mar thicho oko e apisi jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. It gazet mar 11 kanyo nitiere report mayande ogol kanyo mano kod kamiti mane ochuogi kod jatend piny Kenya William Ruto mondo nonane kaka inyalo ket lokruoge mopogore opogore e sekta mar obila e pacho kae. Wang'e ni aput makamano kata kamiti makamano notelne kod mane en ogai mar doho mano David Maraga. Nyaka sani koro nitiere gik mopogore opogore mosebedo kowacho manyalo konyo e keto lokruoge mano e sekta mar obila. Kwa nyalo mana yudo it gazet mar 11 mano mar gazet mar Daily Nation kama koro osebedo ka wachore ni wachno mar mibadhi ahinya to e kinde mag ndiko e tich obila ya achiel kuom gigo mosebedo ka hinyo sekta mar obila. Ondike kae ni this is how to stop the 600,000 shillings per slot police recruitment bribery. Matende ni ng'ato kidwa ndike e police to nitiere mit bilie moro manigolo 600,000 mano omenda mathoth ahinya makoro Maraga ka achiel kod Lange mane gibedo gode kamiti makamano giwacho ni automating the recruitment of police officers ema nyalo konyo e tieko mibadhi nikech mibadhi makamano ema naneno ni korka kora ng'ato chiwo mana mit bilie seche moko onge kata lony moro makare moyange kaka bedo bila kosegolo mit bilie oserine uyudo space police kacha mane makoz kata miwa bedo kod obila moko marori makata kogol chik ne obila kik tigi teko mathoth kuom jong'anyo ginto gikia gitiyo mana pod kod teko mathoth podi. Ing'eyo apani nyaka gi sani nyalo puoyo piny Kenya mokwongo e weche mag timo nonro kaachiel kod presenting reports kanyo to waberendi kendo wakelo ga ripode man gi recommendations mabeyo mogik to keto gi e tim ema koro wayuago nikech wanyalo paro kata hare chon wan gi TJRC report, wan gi Kregel report which mane address land injustices. Gin ripode mabeyo manyiso kaka onego bedni wa address land injustices. Mago ripode ma pod oketi e bwo file nyaka sani. Sani koro ero ogai mado machon mano Maraga okelo report kendo wacho ni gitimo nonro kendo giyudo ni wechego mag chiwo asoya ogo tach mokadho to gini ok en gima miriambo en gima dier koro gikelo automating system ma lony manyasani apani gini ende nyalo konyo mana ka giwacho nikech komiti mar jolony to ok nyalo kelo gima ok dhi konyo gini nyalo konyo in the sense ni sani but gima apano ni nyalo kelo shida Joyce en ni piny Kenya kochopo ka wechego mag ndiko jo arita kwe either jeshi kata police gimeja ga so much on endurance physicality ang'o kora pani automating ni verification ni ng'ani endi is good in health physically pod biro dwaro the physical ming'iyo ka ng'ato chopo ka to kanye ma koro corruption bedega ahinya tapani be gima ber nyaka gie sani ka wadhi jopiny bende oweye chiwo nikech iyudo ka wan mwakwongo ni manyna an gima chal kama okata ni manyna rina an gima kama endi to iyudo ka ok onya tamore kisemiye adier kora pani gini kokete automatic to wakete ne chieng' more test nikech sani pod recruitment dhi mbele watima ne piloting mondo wanena kodhi nikech ayudo kata ka mar jeshi be sani kidhi trades itimega online tinde ji apply and everything tapano apply but kama koro jogi gwenyogo ji ma pod idhi maki apa ndalo moko ka ne wadhi e gini to kwa chopo sama koro ne timo health test tingini health test jo isini kidhi to ng'ato nyisi ni wang'iyo nini ma rib ni makoni wayudo ka chiel ni obam ing'eni imbe ok nyach ni rib na ok obam nikech ok in doctor koro ibedo disqualified ni rib ni makoni obam nikech samoro ng'iye wuondi kata ng'iye gi gimoro nyisi ni sorry rib ni obam to nikech wadhi e gini dhi nende kama gini biro hinyi tibedo disqualified kama kata ng'ii to wach ni wang'iyo rembi makoni rembi onge left koni koro wach ni ayie
Koro iyudo ka gini kata giketo automatic to chieng' ma jogo rado physically to mondo mi giyud yo mayot ma gidhi either gi threaten go mondo igol gimoro kata gi disqualify mayot. Idhi wuondi ka ne wang'iyo kae to tong wang'i kae gi kae ndi brown. Koro ing'eni imbo kinya ng'iyo tong wang'i gi sechego to wachni oyo kodwaro nang'o nikech asechopo ka ni gol wan. Otek. Pod odhi bedo gima tek ahinya to pod kotudore kod mibadhi mosebedo kotimo newa e sekta mar obila e pacho kae. Iwacho kae ni jotend obila ema kinde mang'eny oyiene jogo manitiere buogi mar mondo mi okaw wanyalo wacho ni mit bilie kata pesa moro matin ma gichoko ahinya to e piny ma pacho kae nyaka sani koro osechak tim lokruoge mopogore opogore ahinya to e traffic department kata obila mochung'ne apeyni e pacho kae. Wang'e ni e higa mar 2022 mano duol mochung'ne kedo kod mibadhi e pacho kae ne omako mago mwandu maderoma $27 mano mar senior traffic police officer ka bende ni wacho kae ni mwandu makamago no yudo ataro mar chik matinde ni juniors mage ne dhi apaya kacha to kose miye pesa e ndara to nitiere kaka gipogo mane momiyo weche gi mag nyamburko moko maricho maringe ndara pod dhi mbele kalore ni kata ko penj jatendo bila to lingalinga onge ni bobedi kichoko pesa to an bende abobedo ka yuto kowuok e pesa ne. Yadh gini en gik mokadek Joyce. Mokwongo wayud jatend migawo machal gi mosenindo Michuki. Mano mokwongo, yath mokwongo. Yath mar ariyo en keto ngima obila obed maber in terms of chudo, in terms of housing, ute magidake, chudo margi. Mar ariyo wabed gi jatend migawo maber madhi understand gigo ma obila dwaro, chudo margi, kuonde gi magidake. Ae wabi wachulgi mar ariyo. Mar adek wagole nikech makoro giwuoyo kuom obila mag apaya ahinya. Wagole road blocks moko mang'eny gi. Nikech road blocks iyudo kata kidhi kamoro. Moro ni Lang'ata kichopo kia, moro ni kia kune. Ngong road samoro nyalo yudo kata kia beach. Gitimo ang'o kuondego. Gibed traffic lights kanyo e roundabouts mago ber. To kidhi Ushago ahinya to Kaluo. Iyudo ka ichopo Nyuongo moro ni kanyo. Ichop kia Kadinda moro ni kanyo. Road blocks a beach e ndara achiel. A short distance. Mago gik manyayo wechego. Koro ka gitimo lokruok to ging'e nikech gigi kaka giloko ngima obila mokwongo kata ka gikelo jatend migawo manyalo rido wechegi ahinya to mag chiwo mit bilie gasoya gi gini pod ok birumo makata tim manang'o makata kitang'o to kober ngima obila tiyudo ka komiye msara nikech ng'ama kech kayo bende tije omanyo embo manyo kaka jomoko manyo tiyudo ka johala bende nigi short kaka Probox opong' motielo ji kabisa to polisi nyalo kawo mana 100 kende ang'o mamone miye. Adwa nwang'ia ne machinglo manitiere it gazet mar 15 mar gazet ni mar Daily Nation. Katun manitiere it gazet kanyo wanyalo wacho ni gin weche matimore sani. Wang'eni okumba manyien mar thieth mano mar Social Health Insurance Fund onego bed ni chako tich ayanga mano kochakore tarik 1 dwe mar 10 mano mahigane. To kwang'iyo machinglo makamano Raymond wanyalo wacho ni gin weche matimore e pacho ka gisani. En mana gino mitemo dhir to jo Kenya pok ong'eyo kata tiende malong'o kata kamano NHIF to aneno kosetur kanyo ok nyal kata sudo mbele kosenang'. Machingolo ni kawuono wuoyo wechegi mag thieth. Aneno ka NHIF ture koso tur. Nikech by the time mane shift ni donjo NHIF ni tiyo. Matini jo matamo so gini gari ni emoture. Driver ng'icho nikech oshanga ni gini endi kata kisoe. To sura ma driver no wanyalo pongo gi wiwa ni ena. Ma ok ker ma pacho ka endi mokongo. Aya, kore ene moriembo gini. Matie ni ang'owa gini endi en ma okele in place nikech oloke regime ne. Tido ka ng'ama dhiro shift ni dwaro mana rieko moro matin mondo mi olok gini to bed matir kama kosoe gari. Tido ka oonge lony matin ang'owa jogi temo wacho nang'o iketo gini e tim mondo soe gari ochak ng'wech to gionge gi lony kaka inyalo twist matin mondo mi odonji. Apani nyaka gi sani gima jama Chieng'lo temo wacho ni ichuno gima pok ging'eyo kaka dhi tiyo nikech gidwa soe gari to kar mondo giloke aloka obed matir kama to soe gari yo mayot kata idea mondo mi loke kama onge ng'ani dhire kama matin en gima ichuno to mae radio setur koro kata ka giduogi kawo ma giseketho the system cha. Adwa atieka kod wach mantiere it gazet mogik mano mar gazet ni mar Daily Nation nyakora muge jombe ni nyalo neno machinglo makamano ng'iswa korka kore ka en bende okumba manyien mar thieth mar SHIF ka bende oelewae kosepodi. It gazet mogik kanyo wang'eno odiochieng' manyoro twaka e kinda
riwruoge mochung' ne jotije mag mbalariany kaachiel kod migawo mochung' ne wechego mag jotije pacho ka nogore Lwanda to kane giramo ni podi gibiro bedo ka gidhi mbele kod bago ng'anyo margi. Sani koro giloso mano tim machielo ma koro biro bedo ka twak kendo twak ma kamano biro bedo ka chakore kawuono mondo gine ane ka ginyalo chungo ng'anyo margi kata oyo. Gino maduong' mosebedo ka miyo gi ng'anyo en kotudore kod weche mag chudo mar osara. To bende nyaka sani lecturers dwaro ni retirement age margi kata higni mag dhi retire ochwal nyime mar mondo mi obed higni 75 monego bed ni lecturers dhi godo retire. Pani kaka ne wacho odiochieng' mokadho cha ni mokwongo wang'i jogi kaka jotije piny owacho gin bende gi deserve better. To ng'anyo margi do koro oserocho chenro mag somo jo university kata jopuonjre mbalariany nyore kodonjo moko kuom mano donjo manyien first years tido ka gidonjo pod ok ging'e kumonego gichim wechego mag somo tido ka ng'anyo koro osechakore gidonjo wechego kaka ginyalo timo pod onge tido ka ng'anyo apani ng'anyo ni koro chopo thuolo ma koro wambe dewa go duondwa piny mondo wach ni mondo mi tieke mondo mi ok ni mondo ng'e maslahi mag jopuonje kende to ng'i nyaka maslahi mag jopuonje manyore kodonjo ma jonyuol gi samoro no uso mana kata lo jomoko uso kata dhok mondo nyithindgi obi skul tido ka kodonjo ni to ng'anyo mar jopuonje be kendo koro chako nyathi donjo samoro donjo Nairobi gimano onego bed ni kete business somo odonjo kacha koro en ng'ama koro yue gimotimo onge apani gini endi bende dhi rocho mokadho to kata king'iye tapani bende ber ka koro sama sirikal ng'iyo lai maggi to bende ging'iyo wechego mag jopuonje ahinya to mago mag school fee mondo gi address gigi at the same time mondo ka lai mag somo duogo to duogo e yono makilose to chak lose gi e mbalariany kiduogo e secondary nyaka e primary ku mondo wechego mag somo bedo gi ng'ikni ma kila wakati maka jopuonje primary gi kupeto dhi ng'anyo to ka gitieko to mag mbalariany to ka jopuonje mag mbalariany tieko jopuonjre to en ng'anyo masiko year in year out. Ber ka koro gitieke once and for all gi address issues mag jopuonje mbalariany gi address bende wechego mag school fee mag jopuonjre ai bende gi address moko mag jotije mamoko mag piny owacho mondo gigi owe ng'iko wechego mag somo. Raymond wachni mogik ka watieko nonro mar gazet okinyi ma kawuono nikech gazet mar The Standard bende koro aneno mana komenyo mano paro mar thicho ko e apisi mano jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ka koro jod bura wacho ni gisechoko sei moromo kendo sasaya nyalo bedo ni en odiochieng' ma kawuono gibo bedo ka gipedho twak makamano to bende giwacho ni ginyalo pedhe ka jatend piny Kenya William Ruto pok oduogo kowuok e limbe mare ma bende nodhi e pinyno mar Amerka. Gina weche machal watna mogik en wen samoro ng'e ni Joyce be ber go ne gajiero kamano joma kuny kata kaka nyalo wacho samoro in bende iwacho ni kata kuma wuoke samoro kaka mino dadonge mano jake manyaseme samoro gino timona gimoro but awach ni kawuono bende samoro wago ero kamano e tim mar joma menyo wagani samoro ngini wakawo ga gigi for granted samoro giketo kata duondi marach ma samoro kata duonda maduong' samoro gikete marach kujo koro iwuok ka jatend migawo cha ing'eyo koro samoro be wach ni gitiyo tich maber samoro ngini jogo skidhi oko tiwinjo kipenji ni Joyce cha Orlando ga kama cha dier koro ngini ayach ni Orlando nano koro ayach ni samoro awe kawuono ago ero kamano e jowagi samoro ngini samoro iluonga ni Joey Raymond to samoro be kok gigone gi ero kama to ginyalo ndiko mana nyingino Muga koro Muga gi Joey cha koro gitiyo tich maber wago ni gero kamano ka tieko bogi ero kamano ya Joey Raymond kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono mar mondo mi bi walid ne nyakora Mugia Jwang gazet momori e kinda The Standard kod Daily Nation inyalo dhi nyiewo tibedo piny isome yo makare yena mar mondo mi akaw yo madundo gi sane bang'e taduoko twak mokwongo e chenro mar piny kik idhi mabor.